Oromo kikoso deni report podo kwako kata lit podo kwako gweng milongo ni Chesongoch e county ma Elgeyo Marakwet kama nyaka sani jok mane olal bang' senyruok mar lo kod ng'ielruok mag kite manotimore e juma achiel mokalo pok oyudi. Jatend migawo mar jotich sirikal Geoffrey Ruku ochiwo siem ne jodak e gwenge mag Trans Nzoia, alwora mar Nam Lolwe, Nam Naivasha e kind gwenge mamoko ni mondo gibed motang' ne senyruok mar lo manyalo timore e alworago. Eseche mamenyo mar jok mosewito ngimagi e sienyruok mar lo e gweng' ma Chesongoch pod dhi nyime, jatend migawo mar jota tije Geoffrey Ruku lero ni kwan jok ma osewito ngimagi nyaka sani gin 38. Bende odhi nyime komedo ni jok modak e gwenge ma Trans Nzoia, Tana River e kind mamoko mondo obed motang' ni mar gwengego e mathothne midhiero mag koth mapek ng'enyie. We have lost 38 people who have been confirmed. Then so far, we still have 10 people who are missing. Not 10, 11. And also we have 24 people who have been discharged from hospital. 10 are still in hospital at the moment. Some of these areas are prone to natural disasters, especially the Marakwet escarpment. In Trans Nzoia, in Kwanza, in Kiminini, we have in Tana River. Mabiro bang' sirikal lando ni iko mar jogo mane owito ngimagi e masira mar sienyruok lo e gweng' ma Chesongoch, kaunti ma Elgeyo Marakwet biro timore tarik 21 dwe mar 11 e higani. Ka familia mamoko mapok oyudo ringre jogegi to kuyo pod omako. Moko kuomgi mowuoyo kodwa lero ni gin kod geno mar yudo wedegi kapok tarik mar iko mane oland kod sirikal romo eka ginyal ikogi kanyakla kod jogo moseyudi. Kijana yangu Martin Chesa hajapatikana na mtoto ya jirani Chebet bado hajapatikana. Na mpaka saa hizi tuko na matumaini tutapata hao wote na tutawashika pamoja tarehe 21 wote. Sasa vile sina sunguka kutafuta watoto, leo napatikana mtoto mmoja na iko nguvu ya kusema atapatikana tena. Gilero kaka dang' ni mar paro osemako gi nyaka ne giwit wedegi, kata kamano sani giyudo fuong'ruok bang' sirikal kelo negi lakteche makedo kod dang' ni mar obuongo. Nilikuwa nimekumbuka maneno mingi, lakini wakati madaktari hata walikuja wakatusaidia kutuongelesha, tulikuwa hata na madaktari ya kuongelesha mtu karibu kichwa inakimbia. Nilikuwa moja ya hawa, lakini wakati serikali walijaribu kutuletea hao watu karibu, pressure ilirudi sawa. Kaluwore kod apisa mochung'ne weche midhiero ma apoya e kaunti no, Lawrence Mutuol, owacho ni gitiyo kanyakla kod familia mapok oyudo wedegi eneno ni giyudo ringrego. Wale 29 wanapatikana na hiyo 10 bado inapotea. Who will this be party? It is ni changamoto tele kabisa. But we are hopeful. Tunakaa pamoja nao. Hata sasa nimetoka nao huko chini. Tumeomba huko, akina mama wameomba, makatekista kutoka Jesoi Paris walikuja, tumeomba huko msituni. Na tunatumaini kwamba by end of this before 21st tutapata wao watu wote. Jodak ma Chesongoch masani ojot kuonde ma opogore tok masira makamago. Kwa hiyo sirikal mondo nyal miyo gi kamoro machielo maginyalo keto e miere ni mar kuondegi mag dak masira osiko kalimo. Tunawaomba kama kuna bahali wengine foresi ya Kenya, saidia, utusaidie, mtupatie shamba tutoka hapa twende tuishi huko bahali pazuri. Kwa sababu hakuna shamba lingine naweza jenga nyumba. Ni hapo tu ni bahali pangu yenye naishi na watoto, na sai watoto wenye wamepaki hakuna wenye wanaishi. Elizabeth Ajode, Ramogi TV.